Tielo mar prario gabich mar ng'wele wa safari marathon no yuayo jong'wech moheo 1,500 kendo chopo dwaro mar jobag tukego. Jafamo marwa James Opondo ne oyuoro e tukegi mane obagi e kar rito le bunge Malewa e kaunti ma Meru. Samson Lemiyan ka achiel gi Masi Kwambaye joloch tielo mar 25 mag ng'welewa safari marathon mane obagi okinyi ma kawuono e kar rito le bunge Malewa kaunti ma Meru. Lemiyan mawuok e gwenge mag Maralal notieko thuolo mokwongo tok ringo kuom seche 2 dakika 28 gi nyiriri 3.5. John Muse gi Joseph Kariuki notieko thuolo mar 2 gi 3 kaluore. Hii sio mara ya kwanza, niliparticipate 2018 half marathon. Lakini sikufanya vyema. Hii ndio mara nyingine ya pili nimekuja huku na nimekuwa mshindi, nimefurahia sana. Masi Kwambaye ma en jaloch ng'wegi higa mar 2023 notieko thuolo mokwongo e kidieny mar wakeni. Kwambaye noringo kuom seche 2 dakika 47 gi nyiriri 1.7 ka thuolo mar 2 gi 3 nokaw gi Evelyn Lagat gi Monica Watetu. Race hii ilikuwa mzuri, kudefend title yangu, nimefurahi sana. Nilikuwa mshindi 2023, leo pia nimekuwa mshindi. Kuweka time hapa ni ngumu sababu course ni ngumu na pia ni joto. Eng'we Magnus Kinda kidieny mar yowuoyi Michael Kamau notieko thuolo mokwongo kendo telo ne Justine Lelitan gi Simon Saidimu ka e kidieny mar wakeni Mary Waithera notieko thuolo mokwongo. Jatatije mar kambi Safaricom Peter Ndegwa ka achiel gi jalno mochung'ne weche tudruok e rito le bunge Malewa John Kinoti nopako tudruok e kind kembe ariyogi neno ni konyruok odhi nyime e rito le bunge ka achiel gi chiwo sir ne jogo modak e alwora Malewa. We are the biggest supporter of Kenya's passion point sports, of which running is one of the sports. We are the biggest supporter of communities through our foundation. So conserving the environment is a very big area for us. And also we provide connectivity. So today we have connectivity on wheels, allowing this event to run. Pesa mingi hutengwa inaenda kwa mashule na ni shule za primary schools. Na kwa pale ndio unakuta kuko na hizo environmental clubs zimetengenezwa. Mashule hawa yote 27 yako na nafasi ya kukuja pia lewa kuzunguka wakaone vile kazi ya uhifadhi inafanya. Kwa hivyo tunawaweka pamoja na tunawaleta pamoja ili wakaweze kuwa na hali ya kujua maneno ya uhifadhi. Le ne orwako welo ka welo ne obedo gi thuolo mar ringo e kind le eng'we mag lewa safari marathon ma odonje hike mar 25. James Opondo, Ramogi TV, e kar rito le bunge Malewa kaunti ma Meru. Nyakora Mugejwangi kanye machopo gode giko marweche manyiena magoimore. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani mwachope giko. Anno ka ikiwacho ka Ramogi TV, Joramo Wiyo, Jagawo mawuoda hero. Ngisaka ni Joyce Odur, nyisna CSOP Wandai, Kano, Yo Kasuna Primary School, Benie Sirikal Oparwa, Gisti.